mananya meseti momoko migni ma nyalo romo 35. Yes. Tiende ni choke in gima ing'e maber makineno chogo ni ting'e ni marach ma inyalo tim kama mondo obed maber. Watesi omedo lony kuom mano ero bende. Erokamano ahinya. Daktari, kaunti aher mondo mi wagoye mbaka kotenore kod Osteoarthritis. Yes. Erokamano ahinya. Osteoarthritis en tuo machal nade? En tuo ma chamo fuondni mag del. En fuondno kende momako to dendi tiyudo ka gik mang'eny ok donjie. En kata kipime dendi tiyudo ka in maber. To chongi kata mana uguchi kata mana gungoni kata lwetegi manyalo mako. En fuondno kende mochamo motieki. Wantiere kod osteoarthritis kod arthritis. Gintiere gi pogruok koso enena nyinge makoro odwa pogore matin? Kwa wuoyo osteoarthritis wantiere ni wawacho mwawuoyi kawuono ma en joint gigo fuondi go kende miyude. To kwa wuoyo arthritis to ging'eny. Macho ni arthritis en nyinga ma onywando gi giduto ti. Osteoarthritis en mar fuon kaachiel koda kachong kod gik makamago. Erokamano ahinya. Mana kaka iwinjo jahera mar chenro mar penj laktar en osteoarthritis. Ma bende wantiere kod laktar molony e weche mag fuondi kuom higni moingo 35 ema kawuono dwani mondo mi opuonjwa kendo yawe pachwa kotenore kod tuoni. Daktari, ma en achiel kuom kidienje mag arthritis ma bende thoro bede mang'eny moloyo. Debede ni nikech ang'o? En tuo mang'eny ahinya, tuo mag fuonde. King'iyo ng'ato mabiro kodi to iboyiro ni tuo mar fuonde en mar osteoarthritis kaka waluonge. To arthritis moko bende nitie minyalo yudo kata kichamo ring'o mang'eny miluongo ni gout. Moko be waluongo ni rheumatoid arthritis. Moko bende nitie ma kiyudo tuo mar gonorrhea to iluongo ni gonococcal arthritis. Ema nyalo chamo joint mokethi. To mae ni en tuo miluwe gi ka ndaloni bedo mang'eny. Kibedo bedo jaduong'. Kati bedo miyo maduong' koro to kochako rami. Mokwongo kisechopo kata higni 55 ibedo atamalo 70. Nyaka giwagi ni fuondi morami. Ochakore kata oguro ni ng'eny gi mag jodongo gi. En arthritis mag oleumblu mar denti mag vertebrae go. Ema kosechako chamore koro muot man kanyo chamore. En ochamo ano muot. Ma en omuot ni kende mondo. Mochako chamo mos. To thoth ne chakre higni 50, 45 koro kodhi mbele to koro ong'eny mokalo. Koro medo kaka medo dongo. To ne koro king'iyo joma ng'eny gwen joma ndalo gi ng'eny mang'eny. Kendo kisekadho higni 45 tiyudo koro joma mine ema kode mang'eny. Joma mine ema ni kode mang'eny. Moingo joma chuo bang' ka gisedhi ria. Yes. Ang'o matimore kuom joma mine? En wach ria ni ema koro ntiere kelo chandruok e weche mag fuoni? Nitie tieng' mang'eny kaka tuoni mine kaka koro hormone margi koro dok piny. Koro mano nyalo miyo biochemicals magi pogore koro chako chamo modno. Koro mod rego marum koro chogo rudhore magi chogo wadgi. Tema koro yudo ka ng'ato biro ire ni chonga rama, gucha rama, bamna rama. Ok anyal wuotho maber ka chiwo to gik kama timorena. Koro kamano omedo biro kamano. To kiwewe ringa kode mi ng'ato bende ng'oli ma koro actually en mokelo ng'ol maduong' e old age kisebedo ng'ama duong'. Joma ng'ol e old age gimana ka wuotho kokulore gi mano osteoarthritis. Kero ng'ato wuotho ka soto kama mana osteoarthritis. Joma ino ka wuotho gi kwajo ang'o mago ng'eny gi nikech osteoarthritis bo sani. Daktari, aneno kikelonwa picha mar osteoarthris ma bende okang'eyo ni ma gimitemo lero no nyalo lero ne johera mar chenro mar penj laktar mondo mi wanene kidieny maler kako timo omuot kata chonge oganda mondo mi wang'e gima owuoyi ni ochal nade. Debe ni ma en koso? Ma en kako neno kaka chong makoro mar chong. Kendo kwa wuoyo to chong rime mang'eny ahinya moingo en fuond duto mar del. Chong kama yude mang'eny. Kae to luwore gi mar hip. Kanyo bibo yude. Koro yudo no muot hip ni gina chong ka loso go muot gi chogo. Omuot ni ema wuoth kama en ma smooth. Omuot ni debed wachak di healthy ni joint kata chong maber ni. Debed ni marachar ni e omuot. Yes. En omuot kendo yom. En mo urudhore mamuol ma ok chamre. Ochalo ball bearing kiwuotho to koro kata ball bearing mandiga kata kosechamo to koro yuka ndiga wuotho to muodore muoda. Kata kile mondiga to gwaro rudhore. Koro mae ni moyom, Nyasaye nokete mae no yom to nerves bo onge go. Nerves bo onge go en kata tuo migi moto ok winjre. Kama entie no nerves ok ochopo kuome. To kosechamore makoro weyo chogo dong kende ka koro neno mani.
koro nerves gike chogo koro kichako winjo rem ka koro chako mako tiendi omiyo nyalo bedo kode sometime kapok ochamo muot motieko tini beda idhi adhiya tijegi maber kigo picha kinyalo yudo ni ng'ani kani arthritis to ko complain wuotho ji mang'eny wuotho kigo pichni mag chongego kata buchegi gwero ka gibera bera to gi complain to king'iyo x-ray to wacho ni en arthritis to ko complain matine gigo pok ochopo chogo kuonde ma nerves nitie ma bukelo rem gogo koro ma en ma normal to kiseno koko chamo ma koro sechako chame mos to chibo chama ma koro chogo regore gi chogo wadi sechege ma koro kiwuotho twinjo koko kata kitemo mulo kama twinjo ka tiendi go kata kiwuotho ke kimulo choge kama twinjo ka gima muodore kama kata kirie tiendi jo kata kiwuotho twinjo ka muoch kama manyiso ni nitiere kaka omoto osechamore kendo kama koro gike ni chogo osechako chamore gi chogo. Daktari, ipimonwa kacha kapok adhi mabor ahinya kwang'iyo chong maber kachiel kod chong marach kopogore kod omot kende. Daktari, pichni ariyo gi waneno ko omot maber ni opong maber kendo yom, omuot mantiere kod osteoarthritis waneno ka gima tiere kod gogni kae to bende kwachiri wadhi kanye e tibia bone, healthy tibia bone ka bende waneno ka pogruok nitiere kind chogo ni kod chogo cha. De bende ni seche makoro muot ni oserumo e chong ema koro ochako chamo chogo mamiyo chogo bende koro ok bed mayom maler mapoth kamano. Mano kamano kendo king'iyo tiyudo ka chogo ni duong' moingo chogo chande. Chogo ni teko bedo duong'. Koro kata komako chogo ni chongi ka chako kuot koro kimulo chogo ni duong' kata choke mago benti mabedo oko kama mag arthritis gogo makoro kediyo kama tiwinji nyalo winjo chogo bro kochikore oko mage makodiyo gine capsule mag ligament man kanyo to kelo rem koro winjo ng'ato wacho na kamera maka kimiyo imilo kan tiwinjo ka chogo mabenti to ero chamo koni koma dok gi koni emoro chama ahinya nikechang'o eka kubiro ga mang'eny kamano. Eka ka thoth ne obiro. To kochamo kono to mako yino ka tiende gi gwedore. Kori bedo ragwel kata winjo kin ragwel. Kochamo bathe kocha tineno ka koro kagima chogi dwa bang. Tiende gi duodore. Tuo manyawadi. Kiwuotho tuo manyawadi kamae. Koro kamane ka kubiro gana. Iwacho no kacha ni chogo thoro bedo maduong' seche ma osteoarthritis osedonjo. Obet maduong' ka ng'o timore nikech seche ma koro regore kiwuotho tiwinjo ogo kagima ogo tata kagima ok owuoth mayom nikech omoto serumo. Tang'a miyo chogo bedo maduong'. Chogo bedo maduong' nikech chogo ka chamore to chako ochwere kende. Ochalo kata kaka in ka choke to chako chomore ochwere. Ochwere kende. Koro chame no kamoro wuok to moro medore, kamoro wuok to mede. Mane kaka miyo bedo maduong' kamano. Aeto chogo moko be wuok e bathe kamae othinyo gi oko kama. Koro temo iwaye magineno kopedhore moingo nyawadgi kocha chani. Mane gima timore. Ileronwa kacha ni thothne en tuo mabiro kotenore kod weche mag hormones kuom joma mine kotenore kod madini mag del kotenore kod mabende mabiro kod higni. Ang'o kende manyalo kelo tuo mar osteoarthritis? Wapoga diriyo nitie miluongo ni primary. Primary ni moko ng'e gima kele maber. Tiyudo kowuok e gundu kaka kitu kaka ne chalo ka gundu kata kaka gene mar ubet genetic in some cases ma primary ni moko ng'e gima kelo en genetic. Iyudo ka gundu no mama uone ni kode babu ne ni kode koro imbe ni kode mano bete mare kamano to koro kaka mine bende kisechopo higni moko makadho 45 weko bende hormones change be kain ngama ne genetic predisposition matene ni titu ne ne kode ma nyiso ni imbe nyalo bedo kode ka gimoro nitie manyalo medo mondo ibed kode to gima thinwa medo no bedo to secondary ones e mwangi gima kelo secondary ni en luwo ka gimoro tuo moro kendo no chamo funde ni chalo kada rheumatoid arthritis chami to wei kacho ne ibedo gi infection e joint ni moro thiedhi koro chamo cartilage muatni mano be nyalo kele moro bende nyalo yude ka nyithindo manyuolo gi sickle cell be chamo ga mar hip ni chamo wi hip no mar chogo marumo kane joma nigi hemophilia tuo mar remo chwere kata gimoro kotimi remo sechako chwero mano be nyalo ketho chong ahinya moingo chong nikech chong ni mamuva ahinya to gi hip ni binya yudo ka remo betie to remo no go obedo manage maber to ibedo gi problem kendo
moko bende nyithindo moko nyuolo gi tuoche moko mayudo gi ni Paths disease. Kata ka ne inyori accident, ka accident oketho cartilage, chances ni bobedo gi arthritis bang'e no bentie. Kotimni operation kaka moko mag meniscus, tie gimoro mapedhore tielo kano ni meniscus e chong kae. Embe ka in gi yech to kugole to mano biro keti bobedo gi arthritis bang'e. Koro gimoro mama timo chong, tuo moro mama yudo chong, kata yudo fuondi moro amora mopogore gi mowe mokwongo ni, embe biro kelo ni arthritis, koro bobedo gi arthritis. Kata ka tiendi moro chiek moingo nyawadgi, koro kiwuotho to chamore kama, koro miyo weight bedo ne machielo ni, kiwuotho koro iluongo ni malalignment, koro kiwuotho to kodhi maber, wuotho to kodhi maber kamano, be chamo nyawadgi ndo kelo arthritis. Matiende ni koni bedo overworked. Ka nigo kata mpira, timo tije moko manyuol, kaka mine ma doyo dala ka gin bedo arthritis of the hand, yudo ka lwetgi okuot. Lwetgi okuot kama. Mana arthritis of the hand. En komon gi pharmacy, joma puro doyo dala timo kamano. So mago waluongo ni secondary arthritis. Koro mago inyalo yudo kaka koro ka koro mae koro neno kaka mago mag joma timo farming. Ilani ma koro ineno kukuot kamano. Koro mano bende inyalo yudo tuo makamano ya. Ma wantiere kod secondary, wantiere kod primary. Yes. Primary mana kaka ina ilaro nwacha ni thothne owuok e gund ng'ato, samoro dau moro ne nitiere kode, watni moro ne nitiere kode nyalo yude. Kato secondary en makoro biro kotenore kod gik mopogore ma bende mulo ngima ng'ato. Daktari ni pimonwa kacha ni thothne en weche mag omuot kachiel kod fuoni kachamore, to mano koro nitiere kaka idhi luonge ni osteoarthritis, ma bende thothne ong'eny e chonga. Kuom joma mine wacho no ng'eny moingo joma chuo. Ama bende pimono kotenore kod chuech mar joma mine kaka gintiere. Ranyisi mage ma ka ng'ato neno daktari to nego beni koro ochich ni onego beni adhi e osiptal, nikech pimonwa kacha ni samoro ng'ato nyalo bedo kode kuom ndalo mang'eny, kuom higni mang'eny, to kong'eyo magikone ka odhi mogo e picha to oyudo kaka remot nosechamore nene mano serumo nene. Ang'o gini ma kiwinjo to nego beni chako chon, nikech samoro kichako chon to nitiere gik moko mang'eny minyalo geng'o kapok otimore. Gik ma kelo jotuo wan gi symptoms ma tiende gima jatuo wacho ni. To nige signs ma ibiro neno kaka daktari. Kaka laktar. Koro ka jotuo biro mokwongo, gima kelo jotuo e osiptal ahinya en rem. Rem ema biro kelo jotuo e osiptal. Ema wacho ni chonga rama, ogucha rama, bamna rama. Aeto tienda ni beti doka nyal dolo. Mago koro onyisi kaka timore. Ka otieno ok anindi. Tuo no nyalo keti ma rem moninindo otieno. To rem mar otieno ni bende nindo mar otieno be nyalo weyo nikech kiondko ma in go medi mar tuo ni medi kiondko. Omaikwe wi koro bok nindi. To koro mago be kele, to mane mobiro kelo gi rem mobiro wacho ni tiende be ok dolre, jony, tinde kata kodhi e cho to ok onyal chung', ok onyal chung' kende. Kisebet be chung' tek. Kibeda beda kamano koro ka ongido chako wuoth, so iwinjo ka ok inyal. Nyaka ikwong rie tiende gi mondi. Ma kaw dakika moko. Okaw dakika 15. 15 ka dok chien. Kech ko ka 15 ka dhi nyime mondo tuo machielo mano rheumatoid. Mano be go rheumatoid ma ipare wi kaka in daktari. Kokoni tiende ni ka inyalo bedo kuom dakika 10 kisechiwo kapok oyieni mondo iwuoth. Okona ni ka dakika 15 kamano. No, manyiso ni mago be dupejo, inyalo kawi dakika 10 mondo gichak wuoth. Iluongo ni gelling, matiende ni ok inyal, pod tiende stiff, ok inyal chung'. Bang'e no ogonyore ni ichako wuoth. Koro sama iwuotho iwinjo rem. To koro sama monindo gotieno, kosebiro mang'eny to koro ok nindi. Moyo mar hip kae, en gotieno ok inyal nindo. Kata lore apiko onyal tamie. Kata mana tweyo socks, rwako socks ni kende, kech odwa ni idol ni. Mano tami ma ok inyal timore. Koro mage gik makelo jotuo e osiptal. Koro in kaka daktari ibo pime ng'iye tiende ni ok dolre ka. Kata kodolre to gik kamano. Be ok oriere mogik. Koro kineno jatuo to bo kuot. Sa ahinya nyara jisi moko ng'en ga kuot daktari. Kuot, oremo, pi be samo chokore. Ma pigno kochokore ok nyal nindo nikech okelo pressure. Tension mane joint no binyo nerves go, ywayo nerves go, nyal nindo, maywa del.
ko yuani go oko to kendo winjo nafu moro ko inyalo yweyo maber. To pigni to akanye mano wa ibo dwoko wa kwase yudo yweyo matin ke chwaka yweyo matin kato wadugo dhi nyime kod chenro mar penj laktar wang'yo chenro kata chandruok mar osteoarthritis mabende wayudo kata ni thoro mako joma hikni osedhi malo matin chakre 45 kadhi malo. Daktari onyiso wakacha ni nitiere ranyisi mang'eny ma kineno to nyalo nyiso ni ma anyalo bedo en. Ka waduogo daktari bro nyiso wa ni to pigni akanye ma samoro kuote chonge ni to bende ka asedhi laktar gith pime nang'o mondo mi gifweny ma en osteoarthritis mondo mi eka gichak thieth. Omiyo kik idhi mabor kata matin kek isudi. Spinotieno Kanikisi ma Ramogi TV. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mokalo e chenro mar Tapki. Timuru pia. Baba! Ile kaka wanyalo chuoyo gi yath no to akia ni en marango. Inspector, mia simu na ngochi ne matin. Ipo link koso kibiling. Bro warengi. Makeuru. Ni matinja telo. Maira nyisimanyi so bihano kuno timo richo. Mwana inya bihan. Tapki. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Machiegni kendo jahera mar chenro mar penj laktar kawuono wang'iyo osteoarthritis mabende en tuo mathoro mako oganda e kidenye mopogore opogore. Nitiere joma omako ka higni osedhi moniang' to nitiere jomoko ma omako kotenore kod anyuola kata famili. Kaponono ni famili ni nitiere godo to intiere kod thuolo mamalo mar yude. Kane pok wakawo yweyo, daktari ne pimonwa ni samoro bende chongino nyalo kuodo pi mabende nyalo mi lit kata chandruok mokalo. To bende bang'e koseywa pigno ni pimonwa kata ni kendine na kidhi maber. Kato bende ka ichiew tikawo ma kind dakika 15 kadok chien to nyaka ichak chich ni nyaka bende nitiere kod chandruok. Tok dakika 15 ni wachonwa ni en chandruok machielo. Daktari pigni yakanye? Pigni waluongo synovial fluid en ma chalo lubricant. Joint ka joint move koro nitie gima lubricant ma kete mondo obed smooth. Koro pigni kosebedo gi tuo moro kanyo to owuok mang'eny, omedore ga. Any type of arthritis ma yudo biro medo pi kanyo. Kati bed mana gout, kati bed mana gi rheumatoid, kati bed gi gonococcal arthritis, mar gonorrhea, mar abubani. Pigno wuok mang'eny. Synovial fluid ma iluongo ni ma iluongo ni ma red ni iluongo ni synovial membrane. Moket ma neno ma kwano ya. To ma oko ma yellow ni iluongo ni capsule, joint capsule. Koro ni ma red ni ene golo pigno ma kiwuotho to keto kaka grease ma joint ni. To ka koro gimoro amoro mule mutuome en maka gimoro ko oe wang'i tino ka pi wang'i wuok mang'eny. Koro en membrane ogolo pi mang'eny sama in gi arthritis no. Koro gik mawuok mag cartilage irritate to golo pi mang'eny. Koro pigni manyalo kuot ma yienye chongi kanyo kabisa. Mano be nitie. Koro pigno ma waywayo ka osemedore kamano to capsule ni be nie gi nerves. To koro stretch but pack to winjo ka rami kabisa. Kwa relieve pressure no to koro winjo ka kendo koro ber.
Nikech kan ng'iyo chongo maber kod chongo mantiere kod osteoarthritis aneno ka kapsul no bende okuot. Kaeto pi miwacho ni bende koma owuogono waneno ka bedo mang'eny. Waneno ka omuoto rumo kanyo. Ka bende wang'iyo chongo machielo maber ni waneno ka omuot yom kendo ber. Kaeto pi waneno ka tin en mana moromo. Kapsul bende waneno ka en mana e size maber. Daktari nipimonwa kacha bende ni seche ma ng'ato obiro e osiptal uthoro golo pigni ma bende miyo ng'ato nafu. Seche ma ng'ato biro ko onyisi ranyisi duto te moseneno kaka mani wachonwa ka ni samoro ochiewo to del pod otamore kata chong pod otamore kachiel kod chong makuot pi ma samoro nitiere e chong gi. Ileronwa kacha ni nitiere test ma utimo mondo mi ubed gadiera ni ma e gima koro idwa ni mondo mi thiedhi en osteoarthritis. Test ni utime nango, pimo gi utimo gi nango, itimo gi gang'o gini kuom thuolo marom nade mondo mi wachaki weche mag thieth. Kaka tuo ni nas wajine tuo mamako na joint kende. Kidwa timo ne test itimo ni mondo ing'e ni oken arthritis moko. Akoni ni kata kitimo test duto ma midwa timo ibo yudo ni gin normal. Onge mibo yudo ko nitie pogruok moro. Gin normal test. Giminya nene en x-ray. X-ray is the main thing makigoyo. Tiwacho ni okay, mae nitielo ne sachamore. To kitimo test kaka hemogram, watimo hemogram, watimo gimoni CRP, C-reactive protein. Ng'ata kata man gi tuo man gi inflammation ma active, obedo ga malo. To mae nito gima man normal. Koro kiseyudo ni ng'ato nigi chong machalo kamano, to en gimoro man normal to mane kaka koro wacho ni osteoarthritis. To kiyudo ka gige go high kaka full hemogram, white cells ni malo, C proteins be ni malo, to mano koro iwacho ni mae ni arthritis mopogore machielo. Koro iwere gi wacho arthritis. Tuo kata arthritis be nitie, to tuo moro be nitie ma be ni kode kata achiel. Ka dhano en ng'ama ochalo museum of problems. Tingo midhieri te chandruok te nie dende kamano. Koro kineno mana ni ng'ato ni chonga ni kende midwa wuoye, to mani timo marach nikech samoro en gi hypertension bende. Kata kidwa tere thiedho nyaka wang' ing'e ni pressure ne ber, onge tuo sukari, onge gimoro amora. Koro mae ne kisetimo test gi normal. Then koro pin down iwacho ni mano ero. En osteoarthritis. Osteoarthritis. Ero kama na daktari. Makoro thothne en x-ray. Makoro ibro thibitisha godo ibro bedo godo gadieri kopogore kod moko gi duto te. X-ray bogolo ni kaka chongo kuot, kaka kapsulo kuot, pige ka duto te koso koro mago to koro X-ray bonano kantie joint, space ma joint koro onge. Kech cartilage ni en ke goyi ga X-ray to chalo gima onge gimoro kanyo. Emina ka joint chalo gima okolewore kama. To ka cartilage oserumo koro bone ni mana gi bone wadi. Koro yoro ka joint no ni machiegni gi nyawad. Chogo gi chogo almost makore kama. To normal joint yoro space ka nitie. Koro kiseno no mano be nitie. To nitie cyst moko be kanyo. Mawuok kanyo bi neno e bath bone mapeny makata tibia kata ma femur mamalo no ibo neno ka cyst moko ni e kanyo mano bi bunjisi arthritis. Sama chong biro ko chamo konchiel. Oko cham ga gi the same. Ng'eny jo chamo konchiel. Ko jok no chamo konchiel koni to kori bedo ragwel. To kube chamo kocha to jatuo wacho ni antide tenani no ka bama. Katiende bama no koro di stage makuru high. Mano stage 5. Matende koro tielo no timne surgery. Tielo no besa moro kinya idho go kata stairs. Ki idho stairs kata kidwa loro stairs ukuni tielo chalo gima were. Jatuo wacho ni tiende no kuwuotho to chalo gima dwaro were. To kendo choke gi minano wuok matino to minano mawacho sparring tibial bone mana kaka nano manano. Embe ko tur, gitur ga matino tin. To gidonje kind joint kanyo. En chandruok mang'eny. Kae to iluongo loose body. Loose body ni obiyo ni lock. Kiwuotho to tiedi lock dichiel. Koro kinyal wuotho. Nyaka wang' ibed piny migoye kata ni. Kata king'ado ndara to unyalo mako break kanyo dichiel. Mibed mana ndara kanyo. Omiyo mano bende ka jatuo yudo makamando koro nyaka dwa yo. Konge kata en mani tuo timo joint replacement ma bit expensive. Ke poko ta koloso implant wala we. Ng'eny yo import India, America kata Germany. Koro mano betamo ji mang'eny miyo ji mang'eny thagore. Ng'eny gi tata gi tuoche go. To pinje ma oko kedhie to replacement no chalo mana tugo tinde. Yes.
En wach matek ahinya ni pinje moko to chalo bada tugo to koni to pod watho kotenore kod tuoche machal kod magi mabende nyaka gi lakseche gi pod inyalo thiedhi. Awinjo kimulo kacha ni replacement nyalo bedo gi nengo mamalo mokalo. Ka wamula mana matin no kwadhi matut. Replacement mar ni nyalo kawo manyonge manyalo rumo adi? Implant can 150,000 implant. Koro style cost koro bedo kaka ingo. Ken gi NHF. Maybe you two don't know how NHF. You two will only check 10% when you NHF. Uganda wa mar onagi ka. Jokonagi. Waonge kod kadi mar NHIF, ha? Okay. Okay, they kata you to inspect kisi wedo kata tenwe almost 90% ni NHF. Koro bano bigi manya ko nyiso Uganda. Ke tuo ni entuma go weni music ni mondo ikawe kendi. To Kenya. Inyalo uso gigi mitieki. To kai in NHF no bro ngado ni go ching mananus ichulo mananus kende. Yes. Jara mar chino mar penj laktar wach mar NHIF ni lakteche mang'eny osewache chuny boma ma Kisumo ka ni jowa oge kod okumba mar thieth mabende keto wa kama rach mokalo. Ka pono ni oge kod kadi mar NHIF to temie mondo mi yudi nikech tuoche aina gi gibiro mana kaka ndalo medo sudo. Samoro mama ni kata baba ni nitiere kode, samoro ino wuona ibro poka intiere kode tionge kaka inyalo konyri ka intiere kod kadi ni to nyalo konyi mokalo. Daktari wang'ia ne ratil mar del bende nitiere tudruok moro amora mar ratil mar del kod osteoarthritis ma wuoyo dichieng' ma kawuono ni. Waseng'iyo higni, ineno kaka higni medo nianga kaka thuolo ni mar yude bende medo bedo malo. Ka in ng'ama miyo gi ng'ama dichuo, ka in ng'ama miyo thuolo ni mar yude ni malo moingo ng'ama dichuo. Wang'ia ne ratil mag del kod osteoarthritis. Osteoarthritis mako joma bende dendgi ng'eny miluongo obesity. Ka in gi del mang'eny kata ka in gundu ma dendu ng'eny to ibedo ga arthritis ng'eny en mar chong. Chonge mang'eny ahinya mar joma obis gi eki. To be iboyudo ni kata koro yudo ng'ama nigi tuono ma en obis ma dende ng'eny noero. To ki advice emo reduce weight mare. Tiyudo ka kendo tuono doka piny maber. Mowuotho bende obedo ber normal. Koro samoro wamiyo gi dietary advice. Kako nego chiem, kako nego tim, exercise, kiko tim kama, kiko chamo carbohydrates, especially gotieno, kidwa chamo carbohydrate chips ma ji ohero ka. Kaka nyithindo manyiro ero chips ani malich. Chips go mieno no ka gen gibe huge. Giyenyo maga bedo ka tinde ng'eny gi ma tindo kata 35 years. Yudo ka no secha ko yugo ni chonge ni rame. Koni gima chandi en mana weight mari ni mana gidwoko piny. Kise dwoko piny ibona no ka chandi biro ber. And majority of them advice kise advice ka wanto ginene the sense kichirem ni kuketi ni koro imbe ngama nyicha protein okinyal ran magi beda kanyo ichalo puthi beda bedo wach kamano. Koro mano be nyalo miyo gi winjo wach mapiyo. Yodo kamana nya. Ratil mar del timango, ratil mar del kelo pressure e chongo ka nikech ma en tuo mar chongo omiyo koro pek bedo e chongo manyiso ni omuot cha dhi chamore mapiyo koso ratil mar del timango kod omuot kachiel kod chongo. Medo weight kech kata tuo ni be ng'eny weight bearing joint. Joint ma medo weight. Kech kidiyo gimoro kama tino ko chamore kama. To kama onge pressure madiye ngeni na joint ma onge gima stress mang'eny. Koro ka onge stress factors mamiyo gina koro ko chamre. To ka in gi weight ma duong' to kelo mando koro. Kendo joma nigi weight be muscle gi weak. Muscles gi bedo matin. Thoth ne joma nigi del madongo kata ratil mamalo mar del. Muscles gi tin kabisa. Koro ka muscles gi be kose bedo weak e joint to be joint temo bedo unstable. To the more my joint bedo unstable to chamo otimore kama to chamore mano be medo the same problem. Ko yodo kada ka ng'ama nigi arthritis ibedo kama muscles gi weak kabisa. Kidwa ni ikonye nikech ko kinyalo guom to kinyal chung. Yani muscles gi makagi weak koro ya kwatiri ka physio. To mamwa luongo ni quadriceps strengthening exercise. Koro timo ni exercise mondo muscles gi be strong. And then ki improve about it kendo koro nyalo chako kanyo ki chung ki guom to ibedo. Tuo ni ng'eny mono kata kidhi dala kucha en a big problem. Guom miwinjo wacho ni en a serious problem. Kech kata ka jodongwa dala ka kiwegi dala kuro. Chodhi e chokan be a challenge. Makoro chino nyaka ngi ilos ne chobi. Moko tueyo kata mana tol e chokan. Pitla tino ni gituye mako sedhi to omako gamore go
kokanyalo konyo chung ng'eny jok ng'e chung mako kokiloso ne chomi betini to mano be weye sandruok mano gima ji mang'eny ok ong'eyo mabe nyaka watem ng'eyo bet kipsebet ni ng'ama nigi arthritis e chongi ni mondo ichak ichung kiguom e chok mok bedie to chung en ji mang'eny ok dwar limo jowadgi maonge choch mibeti nikech ka ng'e dhi bedo gi jotuo mang'eny wajanti apani paro mar twe tolno bedo ok en paro marach en mana ni en paro mabende okinyal bedo en paro maber nikech okonyogi en paro maber en mana ni kapo nono ni inyalo kony inyalo thiedhi to korang ni mamany thieth mondo mi yud kaka inyalo timo tijeni mayot inyalo guom inyalo chung mayot to kaber to kinyalo bedo gi chomi bede to bende ber to kata ok inyal kata twe tolno bende kang no konyi tang iti godo. Daktari ni wachope kidieny ma jatuo sebiro iwacho ni ubro timo ne tests mopogore kae to bende ni pimo nwa kacha ni ubro go nyaka picha x-ray mabro nyiso maber ni ma aten osteoarthritis kae to seche ma iseneno misethibitisha ni ma ato en thieth chakore tok thuolo machal nade thieth chakore seche go to thieth chalo nade thieth mokwongo en psychological ke tuo ni bekelo depression kori keto rapo kindi gi jatuo ni may understand problem mare embojisi problem mare mano stage 1 confidence building ma thieth mokwongo en mar paro ma build confidence for each other minyise tuo ni kama kata kise go x-ray ka kurumana aneno ka kilo na picha maber mar x-ray daktari ni pimo no wach mar x-ray koro x-ray mantiere kod osteoarthritis mokwongo ni koso mar ariyo kanyalo ng'iye to nyalo chalo na mabathe koni ni no en the same arthritis en no kete view mopogore ma AP to ma lateral koro inano kaka awacho no chamo konchi inyalo chunga daktari kapo nono ni diere kineno awacho no chamo joint konchi koro gine ka konyo sechamo koro space onge chogo nyalo beni chogo riwore gi nyawadi tino chogo ombe atin uwet kae mae makumukore modonjo ka modonjo kinya pong tiendi gi chongi koro moko koro tiendi kare dwa lolo moko kama koro koni to pod ber koro ng'ani ineno kugu bedo ng'ama ragwel king'iye kama gate kono sechamore moingo ko tiendi bo gwedore kama to kano chamo koni moingo koni to chonge ne di tuo mori o en x-ray achiel ma lateral to ma AP kidwa timo massage nyaka tim both nyaka tim gi duto te mondo mi kinene mopogore yes ne wantiere e weche mag thieth mokwongo ipimo nwa kacha ni en mar paro psychological mar paro ang'o momiyo thiedhni en important nikech mane kaka you want to walk the patient with the disease ma en godo nyaka build confidence with each other keje en a chronic problem okay na one stop magise wacho okay sethiedhi to itimo ne kama to dhi koro ibiye nyise ni giri kaka dendi ng'eny ni dwani koro idwok dendi odog mapiny to penji to nang'o timo nade koro kinyise ni chiemo ma kama wechamo carbohydrate gotieno girigo koro kata kichamo fruits cham more of the fruits gotieno koro mago be nyalo advice go mar ariyo koro ndiko ne yedhe mag pain to kichake yedhe ma strong kichake yedhe ma weaker ones kichake ma strong to bang'e ka koro mago nyalo wak be nyalo bedo challenge to yedhe gi bende ikone mwonyo gi mana seche ma wijore kikete throughout the year keje ng'any gi yedhe go be ng'any gi kelo ulcer ko kinyise mago gi side effects mag yath bende ko tuoche mag nyarogno tie mimwonyo to miwiro kaka ka in gi joints mag lwedo kaka iseneno cha koro wami topical wiro gi chalo robe wiro kaka wiro robe giri ka mago bi nyalo miyo to wiro mago be do very well gi tuo mang'eny aya koro wamiyo gi panadol gi robes goeko kisewe mano koro wadhi moko ma stronger machalo wan gi yedhe gi different stages iluongo ni NSAID non-steroidal inflammatory drugs wamiyo gi NSAIDs waluongo ni NSAIDs kata COX-2 inhibitors wamiyo gi gipogore koro in ichusi manyo maber this stage ma jatuo ni nikech gibiro stage 1 stage 2 stage 3 stage 4 and 5 manyiso ni tuo ni bende en gi stages gi stage no biro go 5 en ga koro tindi wobble koro kinyal timo gimoro kitimo tiende timo mani yes
Manen kidieny mokwongo mar thieth en mar paro psychological kachiel kod yedhe makweyo rem mwadendo kacha ni painkillers. Kik idhi mabor kata matin jahera mar chenro mar penj laktar kamwacho ni ngima en mwandu. Iwinjo kaka laktar oleronwa maber mokalo kotenore kod tuo mar osteoarthritis. En tuo mabiro kendo nyalo chopo saa asaya. Seche mobiro no onego beni timo nang'o. Kaponono ni seche chiringi dhir laktar biro timo pimo mopogore. Wakaw yoyo ka waduogo to wadhi nyime kod weche mag thieth kod kaka inyalo geng'o tuo ni kaponono ni diher mondo mi kik bed kod nikech en tuo makelo chandruok. Mang chuni mondo mi tue tol makichungo de choti mako tol mondo mi kichung nyaka wamany kaka wageng'o tuo ni kik isudi. Kani Nairobi, Ramogi TV. Mokalo e chenro mar Nyakochia. Buke makori chalo mana ke. Aneno kirwaka gi hotpot. Matok mari. No idling round. Na ngembe te ni nyaka yubu tudi ka. Kiki nyisa ni sechonyori gi mama okendi chaki tingori duogo odaka. Table ine ga nango Nairobi. Abi kume be. Table. E piny ni kaka irwakori e kaka jikawi. Nyakochia tich ang'wen gi tich abich saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Figures announced by Mr. Chebukati are null and void. I do not want to fully address our strategies going forward, but suffice it to note that we will be pursuing all constitutional and legal options available to us. Raila Odinga okwedo duoko manyolande gi IBC kayango William Ruto kaka jaloch koyango ni ratiro nyaka yudre. Contrary to the constitution and legislation, the results declared and announced did not indicate the total number of registered voters, the total number of votes cast, or the number of rejected votes, if any. Commissioners ang'wen mag IBC olero gimomiyo nyonge kuna kendo kwedo duoko manyolande gi jakomgi Wafula Chebukati. Polisi walipofika huko wakapata kwamba ilikuwa ni mwili ya mwanaume kutoka ambayo ilikuwa haijaharibika sana, ilikuwa ingali fresh. Riwruoge makedo ne ratich oganda dwaro ni otim nonro ewi tho mar apisa mar IBC ma otelo ne yiero ma Embakasi East Daniel Musyoka manyo kwany ringre Loitoktok. Machiegni kendo wadhi nyime kod tuo mar fuoni ahinya mar chong mabende wadendo ni osteoarthritis. Daktari leronwa kaka odonjo, kaka otimo ng'ato, ranyisi makineno tinyalo chich ni nitiere kode. Wasechopo e weche mag thieth. Madaktari nopimonwa kacha ni kidieny mokwongo en mar paro kaachiel kod yedhe makweyo rem. To daktari bende wacho ni kata yedhe makweyo rem gi ponono ni omigi to kik iti kodgi sate kinde duto te odiechieng nikech rem ni en rem mabiro medore kotenore kod ndalo. Kapo ni sedhi ming'iyo yedhe ma otegno
gino e dendi bochopo kama koro ok yedhe gi ok nyal konye. Daktari wachake gi kanyo. Yes, yath koro miyo gi instructions sama winjore moro ma gin to muonye. To ng'eny yedhe bonego muony gotieno. Gotieno? Yes, nitie moko muonyo gotieno achiel. Otieno no ema kiny kichiewo koro yudo ka yath nie dendi. Koro chung' moro ma chandi gokinyi kichiewo cha. Mwaluongo ni gelling, moro ma stiffness kapok iwuoth chako wuoth. Koro dok mapiny. Koro ichung' iwinjo kichung' maber. Koro wa advise some drugs on muony gotieno. Koro sama ichiewo to yudo ka en e dendi maber. Another thing matimo en topical minyalo wiro na base wacho. To nitie moko ma iwacho ni disease modifying drugs kaka waluongo chondroitin, glucosamine bende sani biro market. Gine wacho ni gimedo cartilage. Ji mang'eny believe, some people be criticize ni mago be ok timre. To aneno ka jotuo mang'eny be dhi maber kodgi. To in owuon kaka laktar molony e weche gi mong'e gi medo cartilage en gima nyalo timore? Yeah, timore nikech o reduce the chamruok mar omuot ni. Yeah, o reduce. Koro mano nyalo mi bed maber for a long time. Moko bende kaka mag hip gi ng'eny gi resolve on their own. Almost 50% tamalo 50 ok dwa surgery bende. Gin mag remo saka maro kanyo koro bende donga kamano. Koro linga. Ok ochamre mokalo kanyo? No. Kaka mar hip ni en iweyo kamano. Nitie mabedo kamano. Inyalo yudo ka x-ray neno marach tubo complain. Iweyo. And they resolve. But you too bad. Doga nyaka chieng' mandalo ndio gik. Koro mathoth ne moko bende lala kigin. Lala kigin kamano. Rema kamano. Self-limiting. Koro iweyo ne kore kamano. Kada mana mag spine mwaluongo spondylosis. Bende ne arthritis no golo. To ko en spine ni kata waluongo spondylosis. Only 90%, only 90% are not done surgery. Only that 10% can be done surgery. Koro en thieth ba chondroitin, muscle relaxant, yedhe moko ting'o muscle relaxant, painkillers, mago wamiyo gi to relax muscle. Kech muscle ni ka rem nitie to bedo tense. Koro ema medo rem ka. Koro kise relax to ifeel ka dendi be chonge gi ko nyalo lore timore kama. To ka samoro kidwa dhi wuoth ma koro kata gi planned activity moro kaka idwa dhi arus chonge ni be koro maki kama so I inject steroid wa chuoni chongin kata ka hip ni wanya chuoni to relieve pain immediately mane mwati makata joma nigi gout kise yuwa pige chati chuone steroid can keep them for even 2 years kind normal with that. We buy time like that. Toko tamore, then kaguri sete ma telo be wobble, ngani be onge pesa. Kuru stage in team inyalo advise gi orthotics, walking aids, kuru mi walking stick with a mago prescribe physiotherapy bi itere. Physiotherapy diti menane nikech no ido kachani chanduk mar gini en omuot morumo chanduk mar gini en choke maregore chanduk mar gini en stiffness kata en tuo mar joint muscles ma samoro kinyal chung maber. Physiotherapy diti me dhi konye nango nikech wachi ni mabende na chiel kuom gigo ma samoro nyalo recommend nikech thothne wang'eyo ni physiotherapy otenore kod ruecho kitiyo kod gik mopogore. Physio ditimo ni gimiluongo ni muscle strengthening exercise. Kaka okinyal gom utimo ni muscle makani luongo ni quadricep muscles. Utimo ni strengthening exercise. Kaya to bedo strong. Kwa nyalo chung kendi. Kaya chung chung. To kati tiendi stiff. Tiendi se chako bedo stiff. Tuwa mi yath ma painkiller. Kaya tuwa kuritirika physio. Physio di temo dolo ni kuma improve range ma dolo kama. Kanyo konya dolo chuto. Kumi yath unyalo eno di ketimo. O dol tiendi kata rie tiendi no eno. Koro mago be exercise improve. Koro kose rie ni tiendi yo setimo those exercises. Then mano we kori winjo maber. To sometimes kati tiendi kuro wobble. Be wami yigi kulungo orthotics. Knee brace. Iketu knee brace inyarwako. Kata ka en maro guro ni iketu thoracolumbar corset. Donc sono di mettre corset. Mago e konyo. Untie bilo ni thoracolumbar corset. Ntie ma konyo kuro. O splint, yani ke splint kamoro kata in ketu sene no ka
kidney splint iwinjo ka rem kodok pi moloyo koweyo timore ni koro splinting no be reduce ga pain koro kaka corset go be reduce pain koro mago ba advice range of motion kaka ineno magi exercise go magi are the thing mwati physiotherapy walking aid shock absorption joint bende ka waketo toti kotimore kama kitune ko rie mondo mi koro riere ke komenda koro kiwuotho riere to boko chandi gi wobbling yeah mago gin mokom gik mitimo weche ni kwanda tamalo 90 utiyo mana gi gigi ma en weche mag yedhe mopogore opogore weche mag ruecho physiotherapy weche mag aids mopogore opogore ma kwanda tamalo 10 kende ema samor koro chuno ni mondo mi odhi e bero kwanda tamalo 10 ni kochopo kanye nikech kaponono ni chongen makoro timore ni ituntiere kaka inyalo ketne splint mondo mi kik ka otimre nade kik otimre kamano tiene ni oduoko rem chien kwanda tamalo 10 ni en ka otimore nade kochopo kanye kakuro tindi wobble stock stable oseba aidha kotimore kama ulungo virus kuro gwedore to kutuo mo ulungo virus kat kibiro kama to no nego timi operation kanti loose body ma wacho ndiche chugo ma kwa mkoro donje joint makoro kiwuotho to something okwamo mano be nyaka kuro timi surgery Kare mautiano ni ognindi kaka especially my hip utami mutiano ni na beta pain ni ndokbini mano be the surgery is the final court of appeal me the like seche itimo ne ngato bedo ni ntiere thuolo machal nade ni obro chango chuth to kapono no ni otimni surgery ntiere thuolo no nyalo duogo kiuso seche mitimo surgery nyaka mi ngato ne maber okinya tero je tuo surgery kok surgery ok de konyo koro majority almost 100% de maber of course surgery ni complication mage complications go wabo donje to kapok donje complications daktari man en chongo maber man en chongo marach mantiere kod tuo ma wawueni seche ma odhi e surgery mano teneno osebedo marach makoro owobol oyiengni samoro osebam utimango e chongni to seche ma osetime kamano no nikech wantiere kod omuot mane ipimonwa kacha omuod ni uchaku keto ne jatuo mot machielo kosuke tango karo muot kanyo pimwa mana matin nono gimutimo e surgery ka mondo mi ang chongni ochako dhi oriere ang chongni obed motegno ang chongni obed maber kaka ni wacho ni ngato ok nyal dhi e bero mondo mi oyud chandruok to dhi e bero mondo mi oyud konyruok waketo chuma inyalo keto one side kende mo kethore no inyalo decide to iketo side mo sechamo tieko aidha inyalo go chisru ga tingi malo wanti iketo bone graft kat waketo nadwa neno picha moro ma itime ka yes bali inyalo timo inyalo replace konchiel kende part ni kan this side mo chamo ga koro koni ti replace to ko chamo rebo tinyalo timo total ni replacement itimo total ni replace completely ma en omuot no en choke go you replace the femur could you replace the koro kaka mai ni koro total knee replacement to ma watimo wedge koro kai timango daktari nyalo chunga itango ma timo wedge osteotomy kaka ma okenega kono dok piny kura ngado ka ngade gika tatwenye kubiro malo aketo plane ni gisu kete mondo bede level kaita gaulo bone kai bone ka ta soyo kai kama utingo na wen magi tegin gik mutimo daktari gik wantimo gaito mabe watimo kai what was replace the whole hip the whole knee my ni metal to my plastic ni pinga gi metal koro metal ringe wi plastic ba smooth ko setima daktari to kata ben mana jegni 80 uwuotho kendo katiende no ba straight kendo uwuotho ma kata kanyo uwuotho gi walking stick koro we results are very good the only problem challenge minya bedo when kubedo infected mano koro wadonjo complications mag bero ginango gini infection ibro biro nango infection is the most feared and waluoro mogik en go bedo infected problem ochakore nikech koro emenya kwa time kwan prepared kama time nyaka bed kama ber
well organized and gima kunya de tema jango and gima ke tema you understand gima do ke infection yalo mi golo gite ma kendo ngol chak be yes ngol chak be mi team fusion ko joint mateni ko rewo chogo ni chogo mateni ko bidalore ko wuoth mateni straight igolo magi tem mi make sure ni keto cement man gi antibiotic motie ko for 6 weeks kichaki golo ko kiketo infuse it completely or you decide to replace it can be the same to cost again ko and more than double the cost I mean somewhat more infection cause the two benefit yes cock and feet and the other thing like a heart problem and want to give me orthotics brace gi to nya with and I'm with be limited you give the patient is due can give a comfortable at that time yes seche mangato osetimne abero kaka kodi pimoni seche mangato akale thiethere kaka ngato nego beniri tore kapono ne entiere kotuni to entiere thietha kata owuok e bero kaka katimo ne weji I don't know bed ka ko ket weight etielo no for 6 weeks yeah to ka timo ne total ni to wuotho ki okay wok timo nini to wuotho ki yeah timo ne total ke mai ni cement bone cement mago gini cannot set more chal gima gino se chango this thing kamina no bone cement en simiti mar chogo mar chogo ka be ma ko meton ma ok nyal mukore gole ka nyalo bedo hell kada koro kada ko donjo maraji ni wani gole en mana lweny manyalo ka idol day koro en utegro ni kise ya ngiti and I encourage my patients because they are keen and they do very well and after that day they go home. Hero kabana ya daktari wangie kaka wanyalo gengo chandruok mar osteoarthritis. Nikech wayudo kacha ni thothne obiro gi age okinyal gengo. Yes. Thothne obiro kod weche mag genetics tene ni family ni wati moro nitiere godo mano bende okinyal gengo. Weche mag ratil labda mago inyalo gengo nikech inyalo ng'iyo ni ticha mango gini weche mag diet kaka nilero nwacha weche mag exercises jako del ka bende ni pimo nwa kacha ni mago inyalo timo. Ango gini ma oganda wanyalo timo mondo mi waduok thuolo chien mar gamo tuoni. Exercise. Imbedo ngama active, ngama ok beda ni dhire. Iringo nyalo riembo ndiga. Ema yudo ka chon mane riembo ndiga ni. Biro go teach. Most people never had this problem. Ijako dendi kibi town ka kata ki school riembo ndiga ka ipuro gi dho kitima oge. Tinde ji ng'eny gi are sitting in office. Ema yudo ka ng'eny gi bedo gi back problem. Gucharama, young people, they do gig magitimo. Matoka magintie the whole day. Koro. Chonge gi very weak, chung no very a problem. To ki exercise this muscles, ki exercise your joint. To chegi tin kumulich. Exercise the main thing. I to gi chiemo michamo nyaka reduce. Chiemo mi di medore carbohydrates gi. Mago wawerego. Werego uchamuru lembe yande wachama mapera gi wago konyo mali ero kawada daktari ni pimo nokata bende nini tiere kidieny machielo mato kwadhi mula ahinya wadhi mana mule matin ma bende mako jogo ma thothne gin jopur tingeni pur bende en exercise donge seche ma ipuro no yudo ka exercise jako dendi to ntiere kidieny ma bende matuoche ma bende dhi chak mako lith dwendi ma bende ni bade nyiso waka itimo exercises to kendo pod kelo ni chandruok daktari my farmers only gardeners arthritis and osteoarthritis so and kitiyo dala do you agolo gi kibodhi dala you mean madala ma is not a problem ahinya kuot no kende to them to ok gibed ga ahinya the advantage magin go ni mal wedo ni to kill them ahinya kata ka yuro mar elbow ni ongi prem osteoarthritis mar kumboni mar kumbo no inana kanyo to restriction ema jami mar dolo kama to rem moro machani ma monitimo activities gi to otingo koro mag joma puro dala gardeners kidoye ywa buya timo kama ite dongane no kama iketo lwete ni odich gin busy bani so ni go bed ni en flexible ni go bed ni oksami ywa rigi kwa ng'eny timo ngo iki ni keto kaka jompira donge bedo kode kich strain a lot of ong'eny joma bira mali wasetimo replacement ne footballers wang'eny so banglo do ni tutimo nango koso ma an ke chonge gire kore ni we ma ni ongere mimi yoma na topical kiro arwage gire
So samoro surgery magi bentie but onge need. Onge Ke joko restrict your fineness. Komako matwoni e kan tiegi nyati manya replace by. Komako matwoni ngeni important wengo kechen mobiro rege magite. Yes. Daktari kapo kwa tiko chendo ni wach mane madiheri mondo minyiso oganda wani kotenre kod weche mag lifestyle kaka wada kudiechieng ni wacho ni nyaka jichapni nyaka kaka wachiemo wange maber ilero kacha ni weche mag kapo kwa chopo e lifestyle ka daktari ne wamulo kacha gigo masamoro jikete dedgi kata gigo mag jichamo kaka supplements mamiyo omuot nyalo chak dongo kendo wadwani mondo mwamule kama na matin nono ma akochopo okidienye mane ma in kaka daktari bro neno ni ma atomoro bikorwa miye yedhe ma samoro nyalo duoko ne omuot kata jomoko bende dhiga to nyiewogi e duka kigen ma inyalo wach yango wach mar dhi tinya nyiewo kigin idwaro supplements ma nyalo miyo omuot odhi maber kata kikrum piyo. Ana wona jamiyoga advice joma nigi mild form of osteoarthritis. Ma mild moro ma uremare mondo king'iyo katilegi pod ber mante okracha ahinya. Maga wacho ni okay kikutigi mage supplement ami joma nigi moderate. Kikiti kode ahinya. Moderate gi ma iroga miyo gi mondo gitigo no. Joma nigi moderate arthritis. Ma join osechako gero gi problems osechako kuot. Chako rem joint line ka unyo karame kodiyo kama. Maga miyo ga supplements. To ngamo osebedo grade 5 and to kuru and me you is just wasting time and money. Nketo sekethore. Osekethore ngima nyaka wach kode inyalo miye brace kata surgery. Ero kama na daktari. Wach mogik miwe wagodo dichieng makawuono. Agwero kamano gima duong' ahinya ni en mondo joko nagi mondo ne kaka ging'iyo health margi. Exercise gitim kaka ndigni wadoge ndigni warembo ni. Ano ka nyithindwa tinde biro mana kana modhi college biro bangi ndigni which is very good. So again gima dawach na gini gi kawo NHF kawe ka ni low rate koro okonyo gik mang'eny thieth. Kech kionge kode to koro chalo ng'ama kiwete ma koro kumedhi e kia koro idang' ko piny mo bari ndasi arambe be ng'abugo ni onge sani tinde ok jogo arambe kiwacho ni jikadha arambe ma funeral be jina godo no tarambe ma ng'ama tuo ng'ama tuo gone arambe ng'ama funeral ma kotimore e kiwinjo ka ji yolo pesa koro gikawe ne chef mani madawa hiyo. Daktari adokero kamano makende komiyudo thuolo mibiro wachako agomba ka kendo wapuonjore malach kotenre kod osteoarthritis. Ageno ni kiyudo thuolo kendo kwa luongi tibo biro wachako puonjo gandawa? Yes, I will be run ready and always available on that. Adokero kamano mang'eny kendo ageno ni abone ni machiegni ni. Ero kamano. Mana ka kiwinjo no daktari kapok watie gi daktari iyudo ni kanye chuny boma ma Kisumo ka. An practice surgeon na Jaramogi Oginga Odinga head of department mar orthopedics and joint surgery. Jaramogi Oginga Odinga. Mwaluongo gani Russia? Mwaluongo chon Russia ni. Koro ane my head orthopedic department and rehabilitation. Koro kibiro kante yuda. Clinic ban go ringo plaza. Mabede ga seche ma okane tich kocha. Kanye ba yue kanye apuonjo bende university Maseno University ko. Ndich daktari. Gi uzima wapuonjo gi nikech wadwa ni wa mentor. Seche makoro ibedo maduong' to jomoko bende Ewe bangi ma bende chieng' moro kechi kia kata ino arthritis no brumaki. Tibro dwaro jomako. Dwaro jomati mo replacement gogo to go kipuonjo go to ino biro go mess. Ero kabana nyalo miyo namba ni mar simu koso? Yes. 0716 228 338. Ibon wanwa? 0716 228 338. Kusilugo ni nona bere ya chiel, au chiel, aria boro, adeka boro. Kamano. Nono, abri chiel, au chiel, aria boro, adeka boro. Ero kamano. Mane line minga yuda. Ero kamana inya daktari, ero kamana inya jahera mar chenro mar penj laktari winjo namba ma daktari owacho ka pono ni chich ni nyalo bedo kod kidieny mar arthritis ni osteoarthritis mano namba ne minyalo yude godo entiere chuny boma ma Kisumo ka Russia mabende waluonga chani Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. In mibedo kod thuolo ni duto te waduoko ni ero kamano makende mana kaka daktari osewacho mana kaka wasebedo kwa wache chenro ni ka pono ni onge kod okumba mar thieth kaw okumba mar thieth wadendo ka chani NHIF mata e chenro ni enandutho tieno nyaka kendo odiechieng' machielo Tima Sane.